ngima oganda. Piny Kenya ogo kang e thieth mar jotuo mani kod kansa mar remo mar ondhudho. Ma bang' osiptal kata od thieth ma Nairobi West timo bero makare ne miyo moro majegni 55 marito dok dala nyaka sani bang' bero kata kedo kod kansa mar remo kuom kinde malach. Tend od thieth ma Nairobi West mane twak kod jofwamb weche okoni thieth makamano gichako kod omenda manie kinda $3 million kod $4 million mano pesa mar piny Kenya. Gimedo ni giloso kata giseloso ute auchiel ma jotuo kansa auchiel nyalo betie thuolo achiel kaka kwayo piny owacho mondo mi oriwre kod tend ute thieth mamoko mondo gitieg jochiw thieth mathoth e pacho ka kotudore kod thieth mar kansa mar remo mar ondhudho. The Kenyan medical history, Nairobi West Hospital is the first healthcare center or healthcare institution to start a bone marrow transplant. Generally speaking, we are anticipating it will cost us anything between $25,000 to $35,000. A quick mathematician will convert that probably roughly from 2.5 to 3.5. It will certainly be lower than going out of the country because we know that we'll probably be doing anything between 50 to 100 bone marrow transplants every year. If we offer them bone marrow transplant at right time, about 30 to 40% of those patients will actually make it. And same way in sickle cell disease, if we offer transplant at right time, if patient is young, it has a very good success rate. And I can assure you that about 70 to 80% of patients will be cured if they have good match and things are